Piny machon Rigathi Gachagua wuok tung' mosuo kod ogaye mar obila Douglas Kanja kendo ndiko ne barua kowacho ni ngimane ni kama rach. Gavana ma Trans Nzoia George Natembeya bende koni ibuogo ngimane kaluwore kod chung' mare mar keto sirkal tesre. Walter Nyambaga nigi mathoth. Ywaruok mag siasa sani omuoch motegno kendo mako mach e kinde kweth masiro piny owacho to kod mago maketo sirkal tesre. Mane kaluwore kod monj mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua wacho ni osemonje godo kamwanda manie bungu. E barua mar Rigathi Gachagua nyinyo malong'o ni ogayi mar obila Douglas Kanja olero ni maromo nyadeuchiel osemonje kod kweth mag njore to mane wang'o obila odiochieng' alanga ka piny neno. Rigathi okoni nitiere chenro mar monjo dalane ma Nairobi to kod mano ma Wamunyoro mayudore kaunti ma Nyeri. Rigathi bende okone Kanja ni osetem kawo ngimane mag familia mage to kod monj e mwandune. Rigathi bende okoni geche mag ofwamb kich NIS osebedo kaliewe kaluru manie Sigol e kendo luwo nyaka familia mare e kendo weyogi gi luoro mathoth. Rigathi bende olero ni monjo romo magintiere to kendo kata mbele apisas mag arita makwe to kata gimitime bende onge. Otielo ni mine kod nyithindo bende chwe yudo hinyruok e monjgo. Rigathi kwedo ni mondo mak mapiyo jok mosebedo ka monje e kendo lero ni mondo chwal arita kwe e rombe mobiro betie. Rigathi dwaro ni mondo gaye mar obila Douglas Kanja omi arita kwe mapiyo piyo kaka nyalore e kendo Kanja othegre gi rocho rombe kinde ka kinde magibetie. Jatelo no dwaro ni mondo Kanja kik ti kod ofwamb kich kata NIS luwe kata familia mage. Otielo ni Kanja mondo chwal arita kwe dalane to kod mwandune te. Kokale duoko mogol kod migawo mar obila ne Gachagua, obila olero ni gin kod ting' mar chwalo arita kwe ne piny ji duto, mwandu kanyakla kod welo. Obila bende jiwo Gachagua mondo tudre gi obila e kidienje ka kidienje mondo gitudre e kaka inyalo chiwne arita kwe koponi en kod romo maduong'. Gachagua bende okon mondo chwal lipot momondo mag rombegi ne obila. Magi timore ka gavana ma Trans Nzoia George Natembeya bende owuok oko ka ywak ni buogo ngimane kaluwore kod kaka osebedo ka odunyo ndim moru kod ogaka e wang' sirikal. We are aware about our surroundings and we hear things and we also have people in government. The powers that be are not very happy with what I've been saying, especially the shortfalls, the shortcomings in government, and also my stand on the Luhya community, the unity in terms of our politics. Natembeya wacho ni Ruto ne osingo ne jo Kenya weche moko masani orem chopo. And when security agencies are weaponized, then who do you trust? And even if you were to make that report, do they have the independence of operation for them to carry out investigations without interference? Weche monyiedhore kuom George Natembeya kod Rigathi Gachagua e koro medo nyuolo mbaka mar chal mar lwasi mar siasa to kod adiera mar arita kwe e Kenya. Hata kama ni nini, hakuna haja ya kutuma wahuni ndani ya kanisa. Tuheshimu kanisa kwa sababu even in all difficult times, watu wakipata shida wanapotelea ndani ya nini? Kanisa. Say no to political killings. Say no to planned accidents. So say no, because by the way, when it happens and you're in the spirit, you know. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Wadhi yue moro machuo kudong bak daga matinta neno kama makamu oseoro ote mare kani Trevor Musna Rosa Kinyi Buyu mano mama is very intelligent and focused. CDF ne osetiyo maber under MPs but it is unconstitutional. Baba is right. Mano makamu. Neno kama chielo bende nitiere kama NGCDF wajinira Mugi TV imore Trevor korka NGCDF aneno ka jood bura omake matek to nego dong e constituency mak mana ni kik telne gi jaod bura ma Fred Osuru kani Dandora. NGCDF onegoro